Wadonja ne wach moro machielo babe jatend omenda men John Mbadi nokwedo report ni migao mare ok chan chwalo omenda mar penj ne migao mar penj. Kaluwore kod Mbadi mane twak e Radio Ramogi TV okinyi makawuono okoni kaka piny owacho ginono kaka omenda mag penj osebedo ka itiyo godo ka bende gichano goyo chapa penj no e pacho ka endie gino manyalo kawo thuolo malach. Judith Omondi lero no wachni. En ng'ur ma ochakore nyoro e od bura penjo bedo matek ewi kaka idhi ta penj mapacho ka kaluwore gi ripode ma od bura nyo yudo ni ok oketo omenda mar tayo penj e bajet ma hik omenda 2025-2026. Committee mar Education ma Parliament kano luongo Permanent Secretary mar Education to Permanent Secretary no wacho ni pesa gionge. Treasury no wacho ni pesa no be gionge. Koro ka gionge gi pesa no to ere kaka wabiro run education mar this country. Kata kamano e twak moro kod jatend migao mar omenda odiochieng' makawuono olero ni gichich ni omenda ma osebed ka ichwalo ni chenro mag penj odhuro kendo kosebed ka itiyogo kaka owinjore. Ka wachiwo bilion 11 every year mondo matimo penj king poge is like nyathi ka nyathi matimo penj on average wachulo ne about 6,000 shillings. Why would we pay 6,000 shillings ni mondo nyathi otim penj and not that is almost enough to tell nyathi the whole year free day secondary school. It should about 9,000 in a year. Yes. So material abuse. So the sirikal okni wangado pesa no ni mondo koro jonyuolo bichulo pesa mar penj. Mbadi lero ni etwak magisebedogo kod jotend migepe mamoko ok giyudo ler gima omiyo podigo chapa otese mag penj e pinje maoko. Ang'o momiyo nyaka watere examination mondo bit printed London? Just examination mitimoni. One big trust deficit as a country. No, but that trust deficit kata penj ka papers go se biro ko London. Podi jo Kenya gi the same people ema manage gi and even jo kanitie midhiero. Ni jomoko nitie mose yudo kama gi wuodho go pesa sirikal. Kaluwore gi paro mar bajet mane ochwal kod duol matayo penj e pacho ka NEC ne gidwaro shillings bilion 12.5 e tayo penj. Kata kamano nduso omenda ni kod bilion 6. Bajet mar migao mar somo bende oduok piny kod bilion 62. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda